Ripoti foyango duond bura mar ODM kaka duond bura ma umbe lach kipimo kod duond buche mamoko e pacho ka. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer. Dikal mamalo keto kenge makare ponono ni nong'no nyalo bedo e pacho kam kalore kod oro ma oseneno e dweche mokalo. Ta kwayo joluo mondo oriwre ne higa mar 2007 wadhi go kura achiel ma joluo kitamori to nchiong'ong'o. Ker mar oganda luo Odungi Randa koro kwayo oganda luo mondo oriwre kamoro achiel motelo ne yiero maduong'. Machiegni akoromo gi weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jago moro ma jahigni 55 owito ngimane tok chadhe kod ojalo nyadinuoya ka nyawadgi machielo to yudo hinyruok marach tok monj okinyi ma kawuono e gwenge ma Ngope mayudore North Kaboch e kar chung'od bura man Dhiwa kaunti ma Homa Bay. Jal mowito ngimane moyange nyinge kaka Joseph Otieno Mogo kod nyawadgi wachore ni nomonjo kata nomondo pur sa 11 okinyi kama ne omonjgi kod kweth moro manomanore kod ojalo. Weche gino puodhi kod jalup ruoth ma Konyango sublocation Gabriel Nyatame ma wacho ni noyudo wachno kowuok kuom jaduong' gweng' kapok ochopo e kar masirano. Nyatame wacho ni ywaruok mar anyuola osebedo kuom thuolo malach kowacho ni ywaruok ma kamano osechopo e doho kata kamano ywaruokno pod dhi nyime. Seche ma apisas mag obila to wacho ni nonro pod dhi nyime achich mar tim ma kamano to noringo molal ka ng'at mano hinyore to nochwal nyaka osuptal maduong' ma Homa Bay. Ayodo simu koa kuom achiel kuom jodak ma North Kaboch location Konyango sub location Ngope village ni ng'ato manyinge Joseph Otieno Mogo ma jahiga 55 ne otong' kadhi pur kar sa 11 okinyi kendo ne gin gi ng'at machielo no to kotho to tere Homa Bay oring kod Homa Bay Hospital ka ngimane ni kama rach kabisa. Asewuoyo gi jopiny ka kendo jopiny gi wang' kalore gi gimo timore no to report ma wiya ma jopiny kwalona en ni osebedo kod ywaruok kod wuode miluongo no Odhiambo kendo osegombo nege bang' thuolo malach ma nyuol osebede gi bura kendo no osetere nyaka ka polis motere nyaka court. Koro kijana no osebedo ka gin go gi ywaruok bang' ndalo malach kabisa. Duond bura mar ODM ema umbe pod lach e pacho ka kipimo kod duond buche mamoko. Ma en kalore kod nonro manotim kod duol mar Tifa malero ni humb ODM sani ochung' e 20% kiluwe kod mar UDA e 17%, DCP en namba 3 kod 12%. Nonro mar duol mar Tifa koro yango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo kipimo kod duond buche mamoko e pacho ka. ODM sani ochung'ie 20% kiluwe kod UDA 17%, DCP en namba 3 kod 12% e kind duond buche mamoko. Kamano bende nonro no yango ni thoth jopiny siro riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi motelie kod Edwin Sifuna e 74%, kipimo kod mago masiro Linda Ground motelie kod Oburu Oginga e 20%. E wi jalno ma jopiny deher mondo be jatend piny e yiero mabiro, William Ruto ema umbe pod lach e 24%. Gino mosebedo ka idho mos chakre higa mar 2022. Ruto iliwo kod Edwin Sifuna ma nonro wacho ni e jal ma umbe landre ng'wech kipimo kod jowadgi mamoko. Sani umbe ni 15%, medruok mar 15 kipimo kod kama ne entiere dwe mar 5 higani. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano medo mana dok chien e thuolo 3 mokalo mosetime nonro ma kamano, sani ochung' e 13%. Kamano bende uma ma jalupo gae ma Jubilee Fred Matiang'i kod jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua bende medo dok piny. Sani gichung' e 14% kod 17 ka giluwore no. Jokanyo mag duond buche mopogore bende noduoko penjo wi jal ma de giero ting' bendech laro Compton piny e yiero mabiro. Jokanyo mag ODM ni kod yie kod Edwin Sifuna e 44%, kiluwe kod William Ruto e 20%, Matiang'i luwogi e 9%. Thoth jo UDA oyiengore tok William Ruto e 84%, kiluwe mabor kod Kalonzo Musyoka e 3%. Matinde nus mar joma siro DCP e 44%, siro Rigathi Gachagua kaka jatend piny, kiluwe kod Kalonzo Musyoka e 19,
Edwin Sifuna emani koji matine atamalo 3. Jokanyo mag Jubilee siro Fred Matiang'i atamalo 73 atamalo 90 mar Wiper nie tok jatendgi Kalonzo Musyoka. Magi timore kodong' mana dweche 13 to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka yangore ni onge jatelo moro amora manyalo loyo yiero e okang' mokwongo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kalor kod nok mar koth e piny Kenya mipidhe kothe keyo nyalo bedo manok e juma mabiro kalore kod oro mosebedo kuom kinde malach. Momiyo sirikal koro osechako chenro mar manyo kaka jopur yudo kothe makare maneno ni keyo malong'o yudore e kindego ma koth chako chwe e pacho ka. Ka jopur bende jiwo mondo ikre mapiyo motelo ne chako pur. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jotelo mamoko mar twak ewi wachni. So I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Jopur kar chung'od bura manyatike mano kaunti ma Migori okwa mondo pidh kothe machon kod mago mochayo oro mondo kony e tieko nok mar chiemo kod lokruok mar chal kor lwasi. Kwayo ma kamago biro e kinde ma chiwo chiemo kod kothe manotim kod riwruog jochiw sir mar maendeleo endelevu na jumuishi komakore kod 10 kaunti ma Migori. Kwenye maonyesho ya leo nimeleta uji wa habagi. Wajaluo wanaita uji wa habagi. Sasa huo uji ulikuwa unatengeneza kwa ulezi, halafu inalala siku moja, kesho yake unakunywa. Huo uji ulikuwa uhitaji sana sukari. Ulikuwa unaweza kunywa tu unasikia utamu wake. Ndio maana tunapenda uji wa kizamani. The conversation here is how do we get back to the basics. Basics here includes getting back to our traditional foods, getting back to our traditional farming systems. And those systems are actually important and effective because of the climate change that we keep experiencing. Today, with the kind of rainfall uncertainties that we have, it is becoming necessary that we go back to our traditional farming systems and our traditional crops, and that is what was being displayed here to the local communities. Today we've been displaying or showcasing the indigenous meals that we have, that we prepare in our indigenous way, that some of them we are forgetting, but it's important that we remind our people to go back to them. The reason that has happened is we decided to get away from our crops that used to work for us and tried to embrace only monoculture and majorly maize only, and it has become a problem. Jopur niang'e tong' mar Kericho gi Kisumu okwedo pach sirikal mar golo osuru mar dongruok ra Sugar Development Levy kowuok e Kenya Sugar Board nyaka bad migawo machielo ka giwacho ni golo chudo makamano biro rocho lokruoge moseketi e bodno. Ka giloso e lo jopur, jagoro maduong' mar riwruok kama jopur niang' Richard Ng'endo kod nyawadgi mar Smallholder Sugarcane Farmers Andrew Bet wacho ni riwruogno osegoyo okenge manyime kendo lokruogno biro mana duoko gi chien. Ng'endo okwayo sirikal mondo tiekre kod midhierni ma jopur niang' kaloe kendo giwere kod kelo lokruoge mathoth e bodno. Wach manosir lwedo kod jotelo mamoko e bodno ka gikwayo jatend piny mondo odonjre wachno mano ni lokruogego okonyo. Kik chak kawgi ni terogi e organization manyien nikech wawinjo ni ogo piny AFC, ung'e kaka AFC osesandowa joturwa. Ochako kawo gimoro ni commodity fund mane pok omiyo japur niang' kata achiel loan achiel. Ni okawgi to onywandgi kamoro achiel. Ni koro japur niang' idwa nowuok ka ni dhi manyo pesa Nairobi. Kama onge ng'ama ong'eye to director to yiero. Mano kik timre. Wadwaro ni pesa ni odong for sector specific funding. Ma japur niang' mane piny mogik nyalo yude. Wainyore pur niang' nikech achudhe mang'eny modonjo weche mag pur niang'. Miyo ne wakwayo
mokwongo number 1 an kora ogony yiero owuogi kot mondo ogony yiero mar weche mag directors mondo wayier jotelo madhi konyowa weche mag niang. Ka waseyiero pesa mani account mar niang golo en odonga nikech kata gi sani sama wueni area mae mar Kipturi Mariwa ndaro chot to mano ndara ma ne bed ni pesa ni e sector man niang to ne inyalo dhi mondo los ndara cha mondo mi ji odhi loka cha kama dhi gi siling 50 kawuono dhi gi siling 300 tadake niang kenda puro niang. Moko jodolo e kaunti ma Mombasa jiwo josiasa mondo duok chien liet mar siasa e pachoka kendo giket maino e chenro mag tokelo dongruok ne jopiny. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa gikoni tulo mag siasa mosebedo ka nyiedhore e kinde ka kinde en ranyisi ni kwe kidek bedo maonge ka kinde yiero chopo higa manyien. Gijiwo jodolo e pachoka mondo mi olemne piny nyaka kako machielo bende gijiwo jorowere mondo mi otangi moko kuom josiasa ma kidek tiyo kodgi e kelo tulo. Naomba hata hawa wanasiasa waondoe hiyo migawanyiko ya kisiasa na hiyo mambo ya magunzi na nini, waondoke, maana Kenya ni yetu sisi sote. Waangalie sana vijana, tutawasihi especially wale wako makanisani na kule kwingine nje ambao hawaji makanisani, tuhimize ya kwamba waweze kuwa si watu wa kutumiwa, na hao wanasiasa nao wakome kuwatumia, maana wakiharibu nchi hata wao watajiharibia. Kwa hivyo sisi kama makanisa tuweze kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Number 2, nataka kusema ya kwamba tafadhali wale wote ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuingia kanisani na kuweza kupiga waumini na washirika katika makanisa, hiyo tunakataa. The issue of the political space is a very delicate issue, and we would like to just advise the politicians to be cautious when they talk, whether inside the church or outside. Church leaders should give the best advice to our political leaders, because Kenya is one and we shall remain Kenya after 2027. Kenya is our country and it's a beautiful country, so we should just learn to live in peace together with one another so that this will bring promotion to our country, economic growth, stability, and even a positive mindset to inner growth. E paw tuke ni Team Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets omole piny mar Morocco tieno manyoro motelo chakruok tuke adhula mag wakeini pinje mag Afrika. Harambee Starlets ma osebedo katimo ikruok margi e piny mar France kuom juma achiel yuoro e tukegi kuom thuolo mar 2 ka geno margi en timo maber kipimo gi tielo margi mokwongo. Starlets kotenegi kod kocha Beldin de Odemba biro rakore gi jobag tukegi Morocco tarik 26 kapok girakore gi Algeria kaachiel gi Senegal, timbe duto mantiere Group A. Nyakoromo gimano kelewe giko mar chenro mar kagi kacha pap en mar ngoma wa keneno kanyo ka DJ Vic oseikore ne chenro. Erokamano nyako mbudho koda nyinga Synfros Okinda. Egweng kamanam chiwo ngima. Ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyola